functional. One give the new constitution ma 2010. It is very clear ni nitie stages mar timo yiero. Number achiel, walo panel ma yiero jogo madhi tayo yiero owene ker. To ng'ama kuong'o jogo en mana justice, chief justice, main judiciary. Nyingi gi chaka dok mobe kose yier to gibedo gazetted. Ka gisebedo gazetted to gi invite jo Kenya. Jo Kenya oro interest margi. Ka giseng'eyo ti jogi go jogi kogono. Ka gisego kogono to giyiero the top cream to gi forward ni ker. Ker nigi advisors mani nikech mano mbi makatibo miye. Kaso kaw gigi, kaso koro iduoko ne od bura, another arm of the government. Gini pokocho od bura bedo sete en Mei 26. Magi dhi bede, idhi go gi kogono koro mugi, koro giwacho niya ker jogi od bura nigi independence. Jok muyiero nwagi wakaw gite kata wakaw ji ariyo kata wa reject gite kata wakaw ng'atadi achiel dogu tim manyien. Omiyo dawa akwa politely ni wa respect institutions and independence mag institutions magwa. Okay. Maogik kendo adawacho niya yiero nyaka tim to yiero nyaka tim mana gi IEBC. To IEBC nyaka bed formed kalore kaka katibo wacho. Nikech an Obuya kata wado marego mochung' ker ni ok onyal chung' ker mogo kura kende moyierre kende molandre kende. Mane momiyo an adwa miyo gi the institutions magwa adwa miyo gi a benefit of doubt. Okay. Adwa mana lamo ni process ni orum